nyalo fwadho bendera mar Jubilee 2027 e kom laro 10 Kenya. Kopogore kod mano bende nitiere jogo makoro lieko ni nyalo bedo ni Rigathi Gachagua lieko ni ODM wantiere kod ja ODM kai ni ODM bende nitiere kod kweth ariyo, mano mapingo piny owacho gi mano masiro piny owacho. Kopogore kod mano, Jeremiah Kioni bende koro lieko ni nyalo bedo ni nitiere ka Rigathi Gachagua tiyo kod Ruto e tok pasia kata e tok tent. Kachiel kod wach mogik, achak kod Oscar ami mana dakika achiel kende mondo jowete gi boyude thuolo. Adhi tiyo dakika achiel achani kabisa. Number 1, namiluongo ni Gun ginene. Gun en ng'ama en nyathi ma odhi e school to tich otamo yudo nikech sirkal marach, obed county government, obed national government. Mane ng'amiluongo ni Gun. En ng'ama onge tich. Monego bed ni governor ma timo kutiyo kode no ema make sure na investment obedi mondo wayud youth employment. Issue mar Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta obed governor ma former Marasanga, obed ng'ano. These people are given their chances. Not a big 10 years. Isatimo gik maricho for 10 years kendo be kendo chako ginene kai. For example, kamo ae Nyanza man called problem ma malaria, tuberculosis kod HIV. Nonego bed ka Uhuru gero level 6, nonego bed ni gere Nyanza kapoko gere KU Kiambu kucho. But no prefer mondo gere Kiambu. Uhuru emomiyo currently one code deni maduong kabisa Kenya ka. Nikech no kawo deni maduong, deni no kano kawe nonge barabara manogero Kenya mzima, nigero barabara kamora achiel. So Uhuru has no voice to speak. Ento wawe ya Omondi mondo wange kaka loso Kenya kae. Problem mantiere go en cost mar Uhuru Kenyatta the regime 10 years Kibaki nowe ka country ni maber. But 10 years mago Uhuru has been chaos. Emomi wan gi problem. Mogik en wach mar Jeremiah Kioni or wach mar ODM. ODM problem mantiere gi ODM ni nokotim transition. I think the party leader mar ODM is trying to exit, to say more exit. One gima wacho ni kapono suri onge chande. The center cannot hold, things fall apart. Currently things ma fall apart milo ka jomoko ti ma support serikal, jomoko support serikal. Mano team resa mitimu transition mag parties makaponi the leader nonego bed no exit through AUC chande. Mano dhi bed chairman mar AUC. To gicha no abort. Koro no coexist. Sani koro kendo health wise and what have you gik moko mang'eny. Koro ODM onge center mabere momino kantiere gi problem. Ero kamane nya Florence pachiko tudore kod wach mar Rigathi Gachagua